Wadhi nyime kama riwruok makelo kanyakla jogo manigi kute mag ayaki pachoka mano network of people living with HIV and AIDS in Kenya NEFAC koro dwaro ni migawo mar thieth oket thieth mag ayaki moriwo pim mag lab e bwoko mar thieth mar SHA. To ka jafo marwa Riwruog lero gi bwogo mar bago ng'anyo maduong' e pachoka e thuolo mar jumbe ariyo mabiro kapo ni migawo mar thieth ok owinjo ywak margi. En ng'anyo mamuol mane ochakore ayanga oko mar apise mag NASCOP kochomo apise mag NSDCC nyaka e apisi mar jatend migawo mar thieth Aden Duale kama jokanyo mag riwruok makelo kanyakla jogo manigi kute mag ayaki e pachoka NEFAC owuok oko kar romgi mar chwalo ywak margi ne jatend migawo mar thieth. Kaluwore kod jokanyo mag riwruogno, nyaka ne chung kony mawuok e pinje maoko mane chiwo sir mar thieth ne jogo manigi kute mag ayaki e pachoka. Thieth ne jogo manigi kute mag ayaki osedok piny, gino maketo ngima ji moheo milion 1 manigi kute mag ayaki e pachoka kama ng'aw. You are put on ARVs, you need to be tested. Testing has collapsed in this country and you can try in any facility. When you are tested positive, you need to go to the lab and there are lab tests which need to be done. So these days, because there is no money from Global Fund and PEFA, for those who go to pick their ARVs, they are told that you go to the pay private sector in the labs, and these people don't have money. Number two, these facilities, most of them were closed. The remaining, some of them are charging user fees. If you go to a place, they say we don't have donor funding, now you have to come with 2,000 or 1,000. Some are even charging 500. Kuom mano, riwruok mar NEFAC koro dwaro ni pim mopogore opogore mitimo ne jogo manigi kute mag ayaki ochul kod okumba mar thieth mar SHA. Things that we need so that we monitor viral load like CD4, testing for TB, can they be covered by SHA, under SHA? Because we think that the more SHA is continuing to exclude people living with HIV, that is stigma and discrimination. And that is against the Kenyan constitution. So that's why today we are here. Some people thought it was a protest. It's not a protest. We came to bring a letter here. And we've given the letter that is going to the CS on Riwruog. Wangi shida kaka joma nigi ayaki mar thieth kuonde mag thiedhe ji e osiptal. Kaka ka ji dwaro pim mondo ing'e kaka yath tiyo e dendi to nyaka ichul. To joma ng'eny man gi ayaki ok nigi pesa ma ginyalo dhi chulo. SHA bende ok chul mano. Koro kawuono wabiro wadwaro mondo CS onyiswa to joma odak gi ayaki mag ukimwi inyalo konyo nadi. En pesa di ichulo to ginyalo wave ne jok man gi ayaki sama gidhi pimo nikech yath to nitie. Lakini yath nyaka imuony king'eyo gima yath konyo. Gilero ni gisechwalo dwaro margi nyaka ne telo mar okumba mar thieth mar SHA kendo gibiro bolore kuom jumbe ariyo ka girito duoko. Already we sent a letter to SHA and SHA responded by saying we go to NASCOP so that NASCOP quantifies the number of people living with HIV. They start with the most critical. And for Ministry of Health, we are following up and we are giving them 2 weeks to respond to us. Then we can come back and see to what extent have we moved forward with that agenda of covering HIV in the SHA and TB and related conditions. Kata kamano, gibuogo bago ng'anyo maduong' e pachoka mabiro kelo kanyakla jogo manigi kute mag ayaki mawuok e counties mopogore opogore kaponi ok giyudo duoko kowuok kuom migawo mar thieth e thuolo mar jumbe ariyo mabiro. Nimepokea barua yenu. I'll take it to the cabinet secretary and he will respond in time. This is not even a demonstration. We are here to submit a letter. This letter is addressed to Waziri. Once we put this letter, then we will wait 2 weeks, then we will come for a demonstration. But this one is just to bring a letter. Because in Kenya we have over 1 million people who have HIV. Most of them could not come. This is just Nairobi team. But for demonstration, we will mobilize all Kenyans living with HIV to come here if they don't act on our letter. Ramogi TV, Nairobi. Josiasa makelo sirikal tesre Riwruog mar United Opposition okwedo mokalo okang' mar piny owacho